Ago ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mokelo thuolo mondo wawuoye wachne. An Bishop Samuel Maroche Mawuod Ogola, aja Asembo Kanyakala. Awinjo ka roho mar Nyasaye orunga kendo miya thuolo mondo awuoye wachne mondikie Muma. Abiro somo weche mag ndalo mar ariyo piero ariyo kachake 15 kendo abiro dum e 20 kadhi kamano. Akwayi ni mondo isom koda. Ondik niya, nowacho niya, un jo-Juda duto gi joma odak Jerusalem kod ruodh Jehoshafat, winjuru gima Ruoth Nyasaye owachonu. Owacho ni kik uluor oganda maduong'ni, kendo chunyu kik parre, nimar lweny ok en maru, to en mar Nyasaye. Adhi e 20, mawacho niya, jo-Juda ne ochiew gokinyi mang'ich mondo odhi e thim Tekoa. To kane gidhi, Jehoshafat no ochung' mowacho nigi niya, winjuru un jo-Juda gi joma odak Jerusalem, genuru kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, mi unukwo, kendo genuru kuom jonabi mage mi unulu. Kane oseporo wach gi joge, noyiero joma onego tel nyim jolweny ka rwako lep lemo mondo opak Ruoth Nyasaye ka wer kama. Gouru erokamano ni Ruoth Nyasaye. Adhi e 24. Kane jo-Juda ochopo ewi kama oting'ore manie thim mondo gine wasikgi mang'enygo, ne gineno mana ringre joma otho kopie piny ma onge ng'ama otony. Kane Jehoshafat kod joge odhi mondo oyeki, ne giyudo dhok mathoth gi mwandu gi lewni kod gik moko mabeyo mang'eny mane ok ginyal ting'o duto. Ne gitieko ndalo 3 kapod giyeko, nimar gigo ne ng'eny ahinya. To chieng' mar 4 ne gichokore e holo mi ipako gi Ruoth Nyasaye. Emomiyo kanyo nochak ni holo mar pak, nying ma pod iluongego nyaka chil kawuono. Adwa nawach ni Nyasaye ber. Kachako kasomo malo, tiwinjo ka jo-Israel magin jo-Juda gi jomodak e Jerusalem, tiende ni jo-Juda ne gin joma ne wuok kama iluongo ni Judea malo, to nitie oganda ma be nodak Jerusalem. Jo-Shefat ne en janabi e kindeno mar jo-Israel gi jo-Juda. Nochopo kama jowasik jo-Israel, jowasik jo-Juda nosiko ka monjogi pile ka pile, ne luoro donjo kuomgi. Ne gin joma paro ni samoro gin ema gidhi e lweny to gikedo gi muchgi kod gi lweny ma gin go. Ne giparo ni ka gidhi e lweny to pachgi gi sombgi gi nyalogi ma ang' nomi samoro gilo. Kendo ne giluor kibaji maduong' mar kiondko mar tho nogoyogi, kata ne gin jo Nyasaye kamano, to ne giseneno danger. Tapako Nyasaye maduong' ni sama oganda ne oneno danger, to okelo janabi makelo chuny mokwe, kendo okelo janabi makelo geno. Jehoshafat ne janabi ma ruoth oketo e kindgi e kindeno. To lweny nopangi, awach ni achakni gi chien. Sama ne gidhi e lweny, ne gikawo jo-Juda mondo otelie mbelegi kod wer. Tiende ni jo-Juda, tiende ni pak. Juda en pak gi dho jo-Yahudi. Ne gikawo jo-Juda mondo otel mbelegi kapako Nyasaye. Dakikano, joka Benjamin ne gin jolweny ma badgi otimo bati, manong'e batong' mag abaja gi mag dinda. Ne ging'eyo nyaka kaka iting'o kuot, ne ging'eyo kata kaka iting'o Okumba mamiyo tong' kata sere ok nyal donjo kuom ng'ato. Ne ging'eyo ng'wech ma gigiyo. Ne ging'eyo ng'wech miringo go tidhi iduogo. Ne ging'eyo kaka inyalo leng'. Tong' mar wasigu ka mabor. Jo Benjamin ne gin jolweny ong'ere kamano. Thoth lweny mag Israel gin ema chal ka gima gitele. Ne gin jomong'ere ahinya. To mae dhood gi Joshua ma wuod Nun. Ma en dhoot ma kata ibe ing'eyo ni ne en osiko kogore pile. Ne en dhoot mane ka Israel ochimo lweny kata goganda moro. To jo Benjamin gin ema ne gichung'ie lweny. Ne gin gopoche ma gigoyo kod tunge gi silili mane miyo ji ng'eyo. Ne gin goporo ma gigoyo kata ewi gode mane nyiso ji ni wasigu osedonjo. To jo Juda to nopangi mana kar goyo thum kod wer. Ne gipako Nyasaye ma sama ne giwer maber to tie mar Nyasaye gi lochne ne a e polo to lwar kuom ogandane. To kane oselwar to Nyasachwa kawo wasikgi to keto e lwetgi. Eka jo Benjamin goyo apako Nyasaye maduong'. Joka Lawi to ibe ing'eyo ni ne gidong' ni dolo. Gin gima ne idolo kane nitie richo mar kiragi manomako oganda kata tim dhoch, kata chayo Nyasaye kata ketho chik. To gin ema ne gikelo nigi chiayo. Nonyalo bedo diel kata romo kata dhiang' kata kuru mar odugla. To ni yang'e, koseyang'e to samoro ni iwang'e pep. Moro be samoro ni itere e bungu. Koselamie weche moko to olal kuno. Emiluongo gi dho kisungu ni scapegoat. Mana dwa nodonjni. To ka lweny ni ne nitie e kind jo-Israel gi wasikgi, ne gin gi parruok kaka wacho. To ang' Jehoshafat owacho nigi ni be ung'eyo ni kata udhi e lweny ka usetimo practice ya kutosha, musetimo rako ma dendu otimo mach, musebedo gi chir mar dhi, kibaji taneno kosego un gi kiondko tho, useneno kitundu e wang'u, udhi dong' e thim gi ringru onge u kaka uparo. To we ang'isu e kawuono ni mano kaka Nyasaye osepango lwenyno. Lwenyno ok maru, lwenyno mar Jehova Nyasaye. Nyasaye ma bandechi oseng'awo, Nyasaye nisi, jal ma bandechi ong'aw malo, en emoselo lweny kata pok udhi. We ubedo gi kibaji, we ng'iyo ni un ji adi, we ng'iyo namba u mudhi go e lweny, we ng'iyo kaka uselony goganda museloyo, we ng'iyo experience, we ng'iyo sombu gi pangruok, we ng'iyo kit lweny gi gilweny ma un go. Aiwe mano, lweny en mar Nyasaye Wuoru. Apako msinga mar lweny. Duong' odog ni simba mar dhood Juda. Duong' odog ni jakwar Jesse. Duong' odog ni jal manitie. Sama ne giwuok ma gidhi ewi got malo, sama ne turumbete oseywak, ka jo-Juda otelo, gisegweyo gi sigiya mar lweny, wang' jolweny omieno, gichimo lweny, gidhi go wasikgi ka ging'eyo ni kata gidhi e lweny kamano, wasikgi ng'eny mohingogi, nigi namba mathoth, kendo osegore aming'a. Winji, ne ging'eyo kaka joka gore, ne ging'eyo kaka joka bayo tong' mag abaja gi mag dinda, kaka bayo sere kor yamo kabiro, idire malo to obiro tir kochimo ng'ato to onego. Ne ging'eyo ng'wech ma joka giyogo. Ne ging'eyo ka joka nigi buche mag andaki ma giponde. Ka lweny ochimo nduocho, jo-Israel luoro gi kibaji ogoyo. Nochuno jal manie polo, Nyasaye maduong', jalo umba lwenje, jalo lweny pile, osiep Daudi ka Jesse, osiep Saulo ma wuod Kish, Nyasach lweny, nochimo gi tir koluwo janabi Jehoshafat okod Jehoshafat. Winji osiepna, wach ni jo-Juda gi jomodak Jerusalem ni lweny ok margi. Apako Nyasaye maduong'. Sama ne gidhi ewi got malo mondo giidhgi kama oting'ore, eka gine wasikgi kopie pap, kama ne ginyalo chengo go wasikgi, kama ne gikawo orada ka gipimogi kaka joka ng'eny, ka joka a gi chien. Jo-Juda otelo kawero Mungu yu mwema. Kaduoko erokamano ne loch moseketi. Gima dwa ni ing'e, jo-Juda duoko erokamano to pok gigore, pok lweny oketi e lwetgi, wasikgi pod ngima. Tiende ni jo-Juda ne wero wer mar yie, yien bedo gadiera ni seloyo kata pok ichopo e lweny. Ne giduoko ne Nyasaye erokamano. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse. Ne gipako Nyasaye. Ajabu mar lweny. To dakikano sama ne gigo wang'gi e holo maduong', gineno jomotho, ok gineno jomoting'o tong', gineno maiti, ok gineno ng'ama oting'o kumba, gineno kitundu, ok gineno ng'ama oting'o sere, kuodi madongo kod okumba ne nie lowo. Noneno ka ji otho koyokre. Chieng'ono jo-Israel ok nobayo kata tong', to giba tong' nade to wasikgi mane gidhi gorego osenegi. Nyasach ono, Nyasach mbaka, Nyasach lweny. Sama wuoye kodi ni we luor, kata wasiki oluori gi mach, gi weche midiro, kata giluori gi bilo, kod nawe gi ndagla, kata giluori gi sigu, kod nyiego gi nyadhi. Wedeo Nyasaye mawuoyo kuome oseketogi e lweti. Gisewacho ni ok ibi loyo lweny ma dala mitedeno. Notamo Daudi, otamo kwaru. Gisenyiadho ni wach ni to mibiro kani iketori ibiro loyo. Awacho ni kawuono lweny ok mari, lweny mar Jakonjo Mula, lweny mar Osana, lweny mar wuon Bita, lweny mar jal ma lwete otimo nyinyo, nyakwar Jesse. Samo kuombo maber ka simba mar dhood Juda, onge wasigu madong' ka ngima, otiekogi e lela. Gima ne jo-Juda oneno gin ringre jomotho. Sama wuoyo kodi ni, samoro nyathini nokalo kilas aboro dhi e form 1, anyuola osewuoyo, idhi yudo pesa kune michulogo fees. Chunyi osegore, king'i koni oyoro dinore, onge, ok bi somo koluwore gi pachi gi dwaroni gi tekoni. Nyathino biro somo koluwore gi dwaro Nyasaye, biro muomo kode, biro yiengo piny. Ondiki Hagai 2, odong' nyadichiel, obiro yiengo polo gi piny, gi nam, gi bar, gogendni modakie iye. Obiro kelo mwandu ma kama niketie notami. Apako simba mar dhood Juda nyakwar Jesse, jatend lweny, jal mokawo Yesu lweny pok oloyo. Daudi ma wuod Jesse nokawo Yesu, jamadar, simba mar lweny, jal ma wang'e otimo mieno, jal ma wang'e kech, nogolo wang'e Kalvari, ma chieng' gi dwe oringo. Okoni wenge waseneno, to pok waneno wang' man goruma, wang' lweny, wang' mieno, wang' ma wasigu oluoro. Tho kata pok owuoyo, owacho ni osiepna, we deri gi lweny, we go lweny mok ibi loyo. Jalo lweny nitie. Apenji dhako, ang'eyo malong'o ni ka ot kama idakeno isego lweny kong'o, isego lweny chode, isego lweny ndawa, isego lweny njaga, to pok iloyo nyaka nene. We lweny no ni Yesu, we Yesu odonji e lweny. Ibiro neno ka gik mosetamigo obiro nyone lowo. Dichuo, ang'e ni isego lweny kaka diged dala, kaka dinyombi, kaka nyithindi didhi sikul. Isego lweny Ma samoro iting'o badi ni lweny oseloyi, pok oloyi. Ywa Yesu mondo iket e lweny, obiro chimo wasigu tir. Ywa Yesu mondo irwak e lweny. Jamadari no, jal ma wiye otimo kondo mar mula, yier wiye chalo yie rombo, to duonde samo kuombo chalo ga aora mawuo. Yesu no teko gi loch kod nyalo mar lo lweny ni e lwete. Chieng' orieny e mudho e piny Dekapoli kod pinje mag Naftali. Yesu ne ema wuoyo kuome, ojaloch maduong'. Winji, chieng'ono jo-Israel koa e piny Misri, gode madongo, tiende ni chandruoge madongo nochung'ie mbelegi. Tapako Nyasaye maduong'. Muma wacho gode madongogo nochako mbelo mbelo jo-Israel ka nyiroye ka diek. Kata sani ang'eyo lweny mikale ni pek moloyo Satan, moloyo osiptal midhiye, lweny mipo pek moloyo osiepna. Isedhi ka juoga, isewuotho ka jomirieri, isenang'o yien ka yien, iseywa swago nyaka tie chiel. Ing'iyo ka gima gino teri, iseparo tho, iseneno maram, isechako lamo mwandu ni nyithindi madong'. We awacho ni mano pachi, to pach Nyasaye to wacho niya, duto te nyalore kuom Nyasaye. Ibiro neno ka gik moseloyigo opielo nikech oselogi. We luor, simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse oselocho. Wasigu osenindo e badgi, osenindo e remo. Sani awuoyo kamano, onge gima osetamo Nyasaye. Apako simba mar dhood Juda, apako nyakwar Jesse, apako jal manitie, apako jal molo lweny. Lweny kata setni e bwo nam piny, lweny kata seti e bwo nam. Mama jini mawuoyo gi duond ji e pi piny, kitero go angla madongo. Nitie gik madongo minyalo wuogo e nam mondo rochi. En lweny magoyi atiya, ogoyi kochako ka nyiri kuma nyiri otede, ogoyi atiya kochimo yowuoti tir mane inyuolo mane igeno mitero sikul, ogo atiya. Donge ineno ka adek onge mon, to ariyo to be king'iyo chalo gimoran. Kisungu to gidhumo form 4 gi university gi college to iterogie. In be king'iyo gino gi chien, tiseparo ni mit ng'ato lawi. En lweny moseti malong'o. Samoro en lweny mowuok e piny jomotho machunje manoter ka omako bura e mbele Geena. Wan wadhi ka waywak, eto odong' kongima. Obiro bulu band, oriembo mitoka, odak e udi mag mareba. Aeto giseto ni lweny osiepna. In gima inyalo timo, pesa ni te dhi ma e tho. Kikune moro malo 50, ng'ato tho koru ing'iewo sanduku. Kikune odhi 30,000, ng'ato tho koru ing'iewo dhiang'. Kikune chal ka gimoro ot, ng'ato tho koru. Pesa miyudo dhi ma e tho. Nitie chuny tho mawuoyo e dalau makelo dhier. Onego awuo kodi mondo ing'e ni kata oseting'ore malo, otami bedo gi gilweti. Dhiang' king'iewo to dhene matho, diel king'iewo to en emikwale, to kata gwen kipidho magi emotenga mako. Donge ineno ka en lweny ma in king'iyo to chalo gimoloyi. We ywak, nitie simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse nyakwar Obed entie sani. Nyakwar Ruth madhako, Nyasaye no nitie wuoyo kuome. Nyasaye no, Nyasach Joab, Nyasach Shadrach, Meshach kod Abednego, Nyasach Isaac, Nyasach Ibrahim ka Jesse, Nyasach Musa Juda wuod Yukabeth ema wuoyo kuome. Kiseyie, onge lweny manoloyi, kata nobi kager machalo mach manomoki e piny Babulon, iniloye. Ondik kamano. Duong' gi pak gi loch gi teko Odog ni simba mar dhood Juda. Apako misinga mar lweny. Apenji osiepna. Lweny mane mineno koketi e mbeleni ma chunyi osechido. Isedhi e lamo gi tweyo. Isebedo simba mar bungu. Piny runi kuno koth goyi. Ilame to gicho chung' mbeleni ka got. Samoro en tuo manyodhi mos ka ng'ama nyodho peremende. Idhi mos kaka ineno peremende rumo e dhogi. E kaka gino dhi kodi. Iseywak. Iseywak. Jolab osepime. Ikoni ni wamanage to. But ok wadhi thiedhe. Chunyi chal ka gima chido. En tho. Ma samoro kitho tileko joma ywayi. Materi e piny mudho. Ileko joma lawi gi tong'. En gimomiyo chunyi go kiondko. Isegori e lweny no to ok ine kiloyo. We dhawo gi lweny. Nitie jamadari. Nitie brigedia. Nitie jal manitie. Simba no. Ondike Muma ni nowale. Ka piny olewo. Ka Satan omako jo Nyasaye olingo thi. Ka onge ng'ama nyalo golo. Jonabi noloyo. Jodolo noloyo. Ruodhi noloyo. Jolweny noloyo. Ng'at achiel. Simba mar dhood Juda. Ogol ka koro onge ng'ama nyalo. Idwaro simba no. Jal man go teku mar lweny. Jal ma kogiyo. To wasigu ringo pondo. Nodonjo e dho nam mar Geas, mar Galili. But kaburini. Pok owuoyo. Simba mar dhood Juda no. Jochiende noywak. Kawacho ni jaler. Marang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi. Sama wuoyeni. Ubed jochiende ibiro tiekgi. Ubed mar ndulme magoyi piny. Biro tieki. Ubed mar aran. Ingima tiran. Ogolie luok. Otamie chiemo. Otamie kar ninde ninde kibanda. Awuoyo Yesu ja Nazareth. Mama samoro awuoyo kamano. To kothi chal ka gima weyi. Odong' e kor gweng' kodwaro mon. King'iyo dhako modwaro to mbasni. Iywak pi wang'i dhok e iyi. Awuoyo kuom Yesu manyalo dade e odno makele lweti. Samoro awuoyo nadi. Samoro in ng'ama miyo to chuori mokendi manoriwo garus manodonjo dalau gi dhok ka weru mang'eny e cho oseng'ado aora ni loka cha. Iywak kaka imedo ywak e kaka omedo songo. Awuoyo kuom Yesu sibuor ma bade boyo. Kiyie sani obiro ikele dala. Obiro kele odi. Obiro ywayo chuori no. Asewinje. Simba na asewinjo. En gi lot maduong'. En e jal manobaro nam. En gi lot. En e jal manogolo pi e lwanda. En gi lot. En e jal manoyawo okwe yamo e dier nam. En gi lot. En e jal manomwomo yamo modhi e polo. En gi lot. En e jal manodhi e pinje motho. Momako tho. Momayi kifungu mar ngima. Mowuok olendo ni teko ma e polo gi ma e piny osemiya. En gi lot. En e jal manochiero Lazaro kosenindo e bur ndalo ang'wen. En gi loch. Sani adwaro ng'ama nigi loch, ng'ama dwaro loch. Adwaro ng'ama oamua. Mowacho ni jowadwa, osego lweny higni mang'eny. Nyaka tedi. Onge ber kata ng'uono maseneno. Asike lweny. Kawuono jowasika mosemon koda. Motama mondo kik aendelea. Mosethiro oda. Yesu kawuono rado kodu e lela e pap. Adwaro dhako ilano. Adwaro dichuo ilano. Adwaro kijana kata nyako mawacho ni kawuono Wasika Nyasaye dwa tieko. Ondike Muma ni wenagi, wena wasikigo. Ondiki niya, onge silaha molosi manochop kuomi. Nyasaye emosekelo ng'wonono. Riaria badi kochimo TV. Awinjo kamiwafu kod teko gi loch mar polo oseuma mondo alamni Nyasaye sani. E alamo chima chima lweti e TV tir e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Nyasach ono, Nyasach omo lwenje, Nyasach lweny mag andaki, Nyasach lweny mag chunje, Nyasaye manolo lwenje mag mudho e Kalvari misembo gi e lela. Nyasaye ne dhakono oseywak ma pi wang'e orumo, ne dichuogno, ne nyakono, ne wuoyino. Rie badi lone lweny wasigu magiyo mbele nego mag tuoche, mag school fees, mag ot migero, mag kend. Nyasaye maduong', rie badi tir, imak wasigu, iketie low. Nyasaye pare, timne ono, timne ono, timne ono mar chang, timne ono mar ode, timne ono Nyasaye, ting'e malo, gole piny, thege ganyuolane, thege gosiepene, kitimone ono. Apako Yesu no, apako ja Nazareth, nikech isetimo. Rie badi kuom minoda Marceline Maroche kanie piny Nairobi Kabiria. Rie badi kuom Collins ma wuod Obul ma jalego. Rie badi kuom Evelyn Nyasembo Wera kanie piny Kibera yalo Injili. Parna Osao ma ja Ugenya kanie piny Kibera kod minode ma Caroline, chung kodgi e lweny. Nyasaye parna jolweny kamoting'o Alfred ma wuod Gem, iparna Kelvin Odhiambo, iparna Shadrack Otieno ma wuod Gem, chung'na kodgi nyaka Teacher Eunice, nyaka Lilian Anyango, chung'na kodgi e lweny. Rie badi ni kanisa te mar the finished work at Calvary Ministry chungo Nyasaye e Kenya mangima. We wir mari kod tie mari obedie. Iparna nyaka Lolwe TV, ichung kod Nico Kelo, ichung kod Nerea Mbewa, ichung kod Ayubu Ouma. Nyasaye timnegi ng'wono. Ayubu Uko, ichunge lwenji. Jehova ting'i malo nikech Nyasaye maber. Shalom, shalom, shalom. Kapo ni dwaro nambana en 07 400 87 57 5. Anuonigo 07 400 87 57 5. Kanisa na maleme ma en kanisa Ruoth ni Kibera. Iluonge ni the finished work at Calvary. Chop Olympic, wana e Olympic kanyo. Kama to koselori to igona simu e namba no takawi. Sama idwa ni mondo alamni, sama idwa ni bi walem kodi, sama idwa nitie gima thagi midwa ni mondo atimnie counseling. Arwaki, Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.